ritore, ma ose yani thumne ose rit gaminga, nyakwara mogi, ma ose rit gaminga, to kawuono walandonu chieng' mowuoke, walandonu iluongo ni hera opogore. Hera opogore by Koli Janam, hera opogore kai Koli Janam. Achiel, dwe mar 12 niendi, nobed chieng' tich adek, sa 11 e wang', wagolonu hera opogore by Koli Janam. Janam hero pogoro mina bito jara, jabanyo hero pogore wunya tega jara. Pole IMC Dope Kid would like nyero aka umoso sip na baba mare weko iniendi mailo ni MC Dope Kid gima mito kelewie golarema.